mayama bewa ya du sengi na du no bewa yitino ngi anyitinda bewa ababa kidi kiyetu dugi kumeno kiyo sina wena sema kongai makata na moloko mayama bewa ya du sengi na du no bewa Mayo jowa Maye pinyorwenya Itimo rikoda kama nango ya wawuon nyithinda Mayo Mayo Ya osiep na mapagi Tukala yo modinere Kana taka jam bueno jamo jep maro Kana taka jam bueno jamo jep maro Urate Joey Haseto Kana taka jam bueno jamo jep maro Ani da ko kurgi to hicho tingo dajo Naam bwana na mjamiri maga wacho kapili eno kaka gima umane Ango neno gima koro timo no kan Daka yegi wachno Otieno chalo Sophie Otieno kinya nimo ipi matho Okayegi wachno Okayegi Kawuni chio chon, idwa dhi kanye? Ma seche machiyo ga pile. Seche moko yudo ga kise the morning devotion. Kore momiyo kinanaga. Odika Machiegni. Bolo. Enango. Yie. Oduoge dho wath. Polo, en wach mane? Prince mowewa. Jedi monge wachne. Dho nam te. Nyaka min gi osechopo kanyo. Ruoth wuon osimbo. Iket chunye kamokue. Ikete badi kora chwich Jehova. Rengidhi ane dho nam kanyo. Kawe chipoko kethore ya roko mwana lausane lui. Sawa. Idhi kanye? Pamelo donkende. Nyako chung kode. Yowoi Yuauru yeni oko Pio Angoma di bele kai Angomo mi ugolo evidence ka police poko biro Dongo nego bele Police Ngamoni mepikende police omengo Ha? Bana kata mimi ngipoko neno kata Ma min gi oseneno serome Umondi Nam nyaka muony ga ng'ato higa ka higa eka waneg rech mang'eny Mani ng'eyo maber Ji tebo ng'eyo kae Ng'at man gi evidence kata neno mora modwa timo owuo koda mondi Nikech ung'eyo polis pod odich mako jochang'a Sawa Umero go apiko Moko lit ga yawa. Odwe gi ma Mungu ana kama eto na monya kama enango yawa. Yawa pamo dong malit yawa. Awar. Mama mosaine wan kodi.
madho chai nono. Mosainya nyathina. Jokoma, ung'eni kae wach nitie. Kendo en wach mapek ahinya. Kendo ing'eni sani dwarre ni wabed piny kaka jodongo mondo walos wachni. Wachni nyaka walosi. Nono gimoro gik moko kethore. Ne jaduong' Obondo donjo. Nafiwa. Wadwa. Nini gikwe. Ruoth Nyasaye, gimidwaro ma mondo timre. Inie won piny gi polo. Ine mani keto wa e piny kaendi. Kendo ine migolo wa samidwaro e piny ka. Ruoth, ket chunye kama ler. Amen. Ne chuna uja telekom tafadhali. Ne please. Chunguna jako, chunguna telekom bwana. Jatelo bet mbele ka baba. Mbele. Chung bwana, chung. Unujo dala manyuru kata suka muru nyalo bet. Gine jatelo gine. Jatelo. Karibu. Moscow muwot. Ema momako. No wuok no dhikan. Ji tema no dhi namo ok nyal bet ni duogo mak manotino wuoda kende. No wuok no dhikan. Ok ne. Ine mane in kode mogik. Mama. Otis donge jana ma wuok ga ka dhi e nam pile. Ana onge seche mano wuok. Ni onge ni dhi kanye. Janam mangula kutieno wuoda ok nyal bet ni nime nam mayot kamano. Nitie ng'ama nogochone kapok no wuok kae. Akia mama. Ne ane osuptal. Awino ne. Awino. Utino nyathina tiyo matek mana nikech nyathino. To mago te podokine. Podunegi anega. Nitie giming'eyo mokidwa wachona. Yawa. Ing'e gimoro. Mano ok penjo. Owada, ankora owada. Owada. Merab. En wach mane jaro? Okanini mati. Dongi senena kata dong nwa bet kodi. Ya ye. Kai jing'enye. Kori pimo wiya ni mondo agoni simu godhiambo to ka goni simu tayudo kinyongo na simu. Ya ye simba ong'ade. Ya ing'ado nade Merab. Do nyaoro miso nyoro godhiambo. Kora chul sim tanind kech. Ya ye. Mato koro watimo nade? Gang'o? Ya ye. Dwar mana chako na dwari nene kendo ko dwana chaka dwari manyien. Jaro wane liel. Liel to gima ber be gima rach bende biro ga gi ber. Liel no gi pacha Nyasaye wane mokelonwa mondo wayud ka kwanere e yo mayot. Aya abro dwoko ni wach. Yawa Merab. Kata ka dwa to basi dwari ti. Samora dwaro gimo ko onge to kinyisa anakiaga land wach. Kuro magi to kuro keta kuro loka. Merab in. Sawa tu. Yabia.
Ria women ka. Otian. Ne weird. Ni to which tako okobe. Mane momio. To na ojok. Nam omojok. Lai. Kiria Gloria. To tiwinjo. To kikiluor. Lai. Wasikiro pihawi. Eotni kikiluor. Kiria Gloria. Era ya wuoyi motegno gongai. Wan ka jatelo. Achunge pes fuel. Nyaka chiemo. Amanya ya wuoyi motegno ma jochir. Wadwa ni pika. Kothwa. Rembwa. Okwanya ling to kothwa wakieko tambuta chameina. Winja. Winja. Prince nen wuoyi majara tero kabisa. Woodna. Woodlow. Kata bedni podongi makato seto. To nyaka wamanye mwakidida. Come on. Winja ka. Owinji. Ado ni chak tijno. Sani. Le wigi duto rwakit. Nyaka wamanye mwayude mwater dende dala. One together. Tijno mwage chak sani. Ingewach moro kenda pa ni nigi matimore ka. Winjo. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema osokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwase Rajambu owarga chien. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2,
Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche mag gedo chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Akiata gima botimre. Akiata ka Sanju biro duka kata ka. Simi asai, kiki wach. Okwe minotieno. Ang'o modware dala wuda kae? Minotieno yao. Wana wakelo mana ne Pamela lam. Ukelo lamo koso biro go Siboi? Siboi mana di dhako wadwa. Ng'ato ko biro kuyo kodi e liende nyathini, to biro go ni Siboi? Agatinge wach ni maler kumochake. Ne uchako gi chora. Sani koro tieno nyathina. Iwinjo minotieno. Mirima nyalo miyo iwach weche maonge korgi kata tachgi. Atachgi en ni unego ng'ane. Tatach ni en ni ya. Kata ka lob ni emudwaro. Udwa ni dala na ni odongunda. Tanyalo wenu. Katek kaka tekno. To an gi jolemba gi. We mondo wadog kuma wae. Kanyaga Fred diuru. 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 Kadwar we dala wuda kai. Wuda ruru lamo godi tieng to tieno to uito. Diuru. To ananele Pamela wada kikilo kiti Bankinde to ananemo Inge ni wuothu moro viwuoth koda. Irio nade mina wenu? Anana kakinenani. Onge gima nyalo wacho. Ang'o momiyo an magik maricho sik timorena? Mina wenu. Gik moko biro bet mana maber. Akiana ywak jaoda. Atuo nyathina ni kosa dhi amany pesa. Akiana tim mane tawe mane. Mina wino. Kata paka malich manade. Rumoga. Manam duog makue. Kata mari ni boma na rumo. Tidwaro yath mancha daktari ondiko nicha. Daktari nowacho ni nyaka chwe yedhe go omiye teko kapok otere pala. Ere kaka Otieno nokelo wuok kadhi e nam gotieno kaka yanda ne kudho cha, to wuok odhi ng'at adi? Ng'at achiel. Apenji, itemo wacho ni maandamano manyocha okelo e dho namni osemono yawuotwa dhi e nam. Otamo nyaka mondo odhi e chiro to gikelo ang'o gin ga kuong'.
Bodi wacha dir. Iwacha dir kabisa. Jugi magnam. Okwiru wa kuku. Okwiru kuku kata matin. Okado wacho mano. Eno wadwa. To gini kata kurangi madut. Dongu neno kendwet kweri. Kweri maigewa. Oyo bondo. Weche gilo somna mos. Ganyola. Tok polise. Ok polise kabisa. Okay. Nabilo kanyo malera. Tokata kamano. Kikudok dala kawien. Toluto nenono. Aduku nuero kamano. Kuom chunga diri. Vinyo. Wuoth maber. Mano bondo the man. Ubunda mano people. We mama cheto team. Bade bunde. Chung maler ma in goni. Emo minya sai medu gwini. Wa bondo. Ubondo nyang. Iromo telo bondo. Atemo mana kaka nyalo mondo jo obed kanyakla achiel kendo gibed mamor. Mano Clinton Obondo, king of Luo rap. Ati to onega guambo, ochako nego ginga, sano nego tieno, wachuru ni pinyen mana piny. Pinyen mana piny. Ati otieno to epi, recho mwonye kapil, na midwaro ji adi. Mano mama, manya kachan jogi. That's it, maji. Ayego. Amor ngoma ger. Boy na Iva bro. Gino liet. Amor. Kuma winjo. Kwanza karech kanyo. Video original. Awinji. Eno wadgi otho, teno dich nyo manyo pesa, nodwa golo godo tho. Clinton dong ng'eyo. Omera sate, okia gik mowachogo. Kosudi bed ni owadgi nyang no mako to wakia. Koro gimwa tim, warad kiny e studio ka. Sadi, Sario, mondo wamed suko gini koro watue. Ngini bit mwami eno manok mare. Samoro wanyayogo Prince to ponda kumoro chiemo mos. Iwinjo gik mowero. Owado tho e pi. Pa. Recho nyula kinyula. Mago to dhi kanye. Ngini mano ne sample. Iniewo ji akia pingi. Iger. Ha? Koro gimadwa ni my deposit moro mondo kiny wachak tich. Sani to podante nadong mana gi ndai moro e simu. Ha? Anili yuagori nade ti nyathi dosi? Ok kamano, Fadhema sani odi na red, lakini anyalo kwa modhiri gimoro kasto kinya kelni. Wana kiny saa 2, warume studio ka. Sawa. Kiki leo. Awinji. Ha? Ndeno to orna e simu. Sawa. Maji! I love it, bro. Here you go. I love it. Oh, everybody. I love it. Clinton. Hey. Koro nuonwa wendno. Je. Mano Clinton Obondo, king of Luo rap. Aya, oromo weri kod baba oromo. Tonga temo ndi winye nyama. Yeno nitie kiki lok pachi. Bang mudho to ananele. Pamela. Aweno rio nade? Ingeni wuotho moro mi wuoth koda. Orio gi Nyasacha. Ne waromo gi jodongo kawuono mane waloso. Ne giwacho ni ka ok oyude chutho, wabiro loso nyasi moro matin mondo gonyi thuolo. Abiro arrange for everything. Abiro chulo gimoro amora midwaro. Kik ibed gi wasiwasi. Erokamano. Pamela. Prince en rembwa. Matiende ni in familia na to
awino bende famili mara. Gimora mora midwaro obede e ot kata e hospital kae, kik iluor gochona. Adwa ni konya yudo ringre mar Prince. Abro temo. Mai, inyiew no goda wino yath. Kik iriw gi stress mar hospital bill. Gilit ma in go sane. Onge matek. Magi duto biro rumo. Kanyakla biro tieko. Aneno ka sang'eny. Adok. Ibed gi tieno mokwe. Ameri. Henan, Jaro. Dongan machulo ni simuan. Jaro. Mera bobo di lo kiwinja mera. Mera biam mado ko timbi ko kamay ka kitimbo kay. Mera. Jajuo. Sewo, Jajuo. Akuogi, sewo. Alemoni Jajuogi, ginya wawe ri una kamora chili tirena. Jajuo. Mondo mine chenroni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com. Bidogo witado, kikimire chednade. Royal Wabet Factory Limited, Nikodi, Yudeka Tile, Steel